Kadhi nyime ni apedha ewi achich mitudo kod nek mar kware Collins Jumaisi kod achije moko magin jopiny Eritrea manopusore kuok et sendo bila magigiri odonjo odiochieng' mar ariyo. Apisas mag Okwach kich osingo mich mar omenda ni ng'ama biro golo maling'ling e konyo obila en dhi e kendo. Apedha bende ne otime od komanda mar obila Jackson Sang, to kata kamano onge gima ne oyudi mar tudo pondo mar achijego. Opingo mane ogoyo lwet Jumaisi bende osekaw kendo itimone nonro mar fwenyo ng'ama dibed ni ne ogonye thuolo. Magitimore ko obila abich oket sendo obila magigiri ne orik otelo ne arita et sendno odiochieng' manyocha. Achijego ne oringo ka bende wegi thuolo gi rambun maromo Sh200,000 moro ka moro. Jang'ad bura Martha Nazushi oyango ni jogo matimo nonro ne orem chiwo neno moromo jiwo doho mondo okaw okang' mar geng'o ne obilago. Moleta Chieng, Zachary Nyabuto, and Gerard